Kodwa. Seche mwe idwa dhi yiero ng'ato, kuong ipenjri sani ni ng'at madwa dhi yiere ni en ng'ama chal nadi. Owe wuondwa kod pesa ni iringe tok ng'ato. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Mano e kaka weche chalo e gwenge ma Siaya nyaka gie sani. Nyakwar Ramogi, jaod bura manyien mar kar chung' od bura ma Ol Kalou, Sammy Douglas Waweru ochamo muma ayanga e nyim od bura bang' jood bura tieko yweyo margi mar jumbe adek. Waweru ma en jaod bura mokwongo mar DCP motelie korgi Rigathi Gachagua noten kod jood bura masiro lwedo Gachagua e gwenge mag Masawa mane orwako kode lewni kaachiel kod kode kata sude ma nikod rangi maralum rangi mar duond bura mar DCP. Wach ma kamano ne okelo ng'ur e kind moko kuom jood bura. Kata kamano, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne ong'ado ni jood bura ma otenore kod DCP ne ni mana thuolo mar timo mano kawuono kende, ka bende osiemo jood bura ni kik rwak weche mag rwako lep duond buche e od bura ma thurka. I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Honorable members, it is true what you are saying, but I am not aware the colors that the few members are wearing. If the speaker will be subsequently convinced that what you are wearing are party insignia or colors, then we will tell you that they are out of order. But for today, because we have a president, when Honorable Kawanjiku won his elections, even Honorable KJ came to this chamber wearing order, wearing party colors. And it was allowed because it was a special occasion for the House. From today onwards, unless it's such a special occasion, we do not entertain party uniforms in the House. Koromogi wadhi nyime kaka ne weche chalo e od bura mamalo bang' spika wacho ni jogo noyienegi mana timo mano kawuono kende. Ka wawere kod mago wang'e ni motende kod weche mag doho. Acheje 2 kuom 8 ma itudo kod ketho mar monjo monj mane e kinde mano kweth mar Linda Mwananchi otimo